gima timre kiwinjo kaka jopiny wuoyo. Jopiny nigi geno nonego bed ni wacho ni gibiro chiko itgi, geno malong'o to onge, iwinjo, gibiro chiko itgi. Lakini gima nyaka wang'e, osuru nitie interdependence in taxation. Tiende niya, osuru moro depend kuom osuru moro. To sama for example idhi wachnwa niya, no med jatich osara. Tiende ni kao responsibility tiketo kuom employer. Ka employer idwa no med jatich osara, kony employer bende. Kik imed jatich osara ni wacho ni jatich omed osara to employer to kiketo ngimane obed mayot. Ka wuoyi ngima mayot haraka mar employer en niya, duok cost of production piny mondo employer bende bed ni yuto mare timre nade ni malo. Ka yuto mare ni malo, yot mondo bendo implement salary increment. Ka kiduoko cost of production piny, tinyiso no dhi omed jatich osara tamalo machalo kama, ok bro timre. Koro nyaka wabed realistic in everything. Erokamano nyasi pia zakayo masiro ng'adi kanyo mondo miang' wachiw thuolo. Ageno ni kata tok twak mar jatend piny Kenya gigo mabecho mokelne jopiny kata gigo modalo okinyi ma kawuono ang' wabedi gi thuolo mar nono gi eyo machuok ahinya kata tok ka twak mar jatend piny Kenya bende oserumo. Nyasi mabende bedo kaka timore nyakor Mwenge Jwang'. Sandra na tiere achiel kachiel nyaka Uhuru Gardens. Welo pod atiego e studio okinyi ma kawuono ang' wami mathoth kotenore kod mano. Sibedo kata ika nyinga Cleophas Oluoch pod ang' watudre tok twak madhi bedo kanyo Uhuru Gardens. Ikete karka pod ang' abed ga kodwenda. Oriti masani. 2024. Mgeni wa heshima tayari amefika, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama ilivyo desturi, tutaanza kwa wimbo wa taifa tukifuatilia na maombi kabla tuendelee na hafla zingine. Lakini kwa sasa tunaendelea kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Naomba sote tutulie. Kama kuna yeyote ameketi, sote tusimame ili tuanze na wimbo wa taifa.